kod YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Maromo ji 330 osewito ngimagi ka maloyo 1,000 oseyudo hinyruok kaluwore kod masiche mag apaya pacho ka nyaka ne higa ni chakre. Kata obedo ni kwan no ni piny kopim kod higa mokalo mane ji 361 ne owito ngimagi e kind dwe mar 1 kod dwe mar 10. Dwaro nitiere mondo med jiwo okenge mag duoko piny masiche mag apaya. Kaunti ma Nairobi ema otelo kod thoe mikelo kod masiche mag apaya ka atamalo 53 mag masiche duto mosetimore e pacho ka koro Piny Kenya oriwore kod pinje mamoko e paro joma oseyudo masiche mag apaya. Joriembo imedo kwa mondo orit chike apaya e kindeni ma koro ganda ikore ne nyasi mag giko higa. Chenro mar temo manyo ringre